Machiegni kero nyakorom gajwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien aduoke nyaka kaunti ma Homa Bay kama tenderuok jopuonj ma Kuppet bade ma Homa Bay oseotulo manyo obedo yiero manyo bagi embarany ma Tom Mboya manyoro kethore bang' ywaruok. Jagoro mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay Stephen Yogo ma bende en mochung' mar siro komeno okwedo kitulo mano omiyo yiero no kethore kokone kuku mar Kuppet mondo miona ne okaw ndamo mar kum ne joma no ketho yiero makamano. Yogo bende okone gisechiwo ng'ur margi ne apisas manyo ochung' ne yiero no ewi kit kaka ne yiero makamano kethi. Na waneno jopuonj mang'eny kabisa mwang'eyo gi nying-gi kendo report wasendiko mosedhi ka Registrar of Trade Unions ma nyinge jopuonj manonuore go wang'eyo ne gichocho mbulu e lio mamalo kabisa. Clerks bende na ng'ado kata na otese kata nyading'wen kata nyadidek to gimiyo ng'ato achiel to moko nuore kata nyadeuchiel to be ka wasiemo ne polis to gima polis timo onge moloyo ni OCS ne mano letwa down kabisa. Ne gichocho election e yo marach kabisa. Koro pod wakwayo jopuonjwa ni kochako luong yiero wan jopuonje manyalo rito union wa kendo wadwaro ni union wa obede lwet joma kare ok jok mohero njore. National Executive Board mar Kuppet dhi timo investigation mondo ging'e adiera nang'o manotimore. Bang' mano gibiro miyowa verdict manyiso ni gibiro nyisowa ni to koro wachako timo nang'o.